Machini nyakora mogi kendo bang' ywe adundo na wadhi nyime gi weche manyien. Kama jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wuok tung' mosuo gi kweth jotelo ma nyo seye e wi chung' mare korka weche mag telo. Nyamita oseyo moko kuom jotendo ODM ma nyo ochido nyinge e wi sir mare ne chenro mag sirikal. Omako chung' ni pod en jakanyo mar ODM kendo tiyo gi sirikal mar lombo chenro mag dongruok ochopi e kar od bura mare ma Uriri. Neto wuon kia gima timore constituency. Nyaka ne ji yiere nyore kodok kowuok e bugo. Bang' kosenyumo e bugo. Gin kane warito baba mondo bed president. Junet kata jo constituency ne wiye dhi wil kodgi. Kech kuno kia gima nyalo timore. Omiyo mokwongo obede constituency monde ko ng'e ni maendeleo timore. Anan jirande be kiko penj jo Uriri, openj jo Suna East kumo represent ma jirande. Mabiro seek services kora koni. Eko bro ng'eyo ni maendeleo timore nade. Party chairman marwa John Mbadi mose bede bunge sani kore en mar higa mar 20. E higni 15 mosekalo ne ene bunge osebede budget committee. Te Nyanza te ene ma en gi constituency man gi barabara mar richo mogik. Karang'o mosebedo kotimo kanyo. Wanyisuru jo adieri. Wanyisuru jo adieri. Baba wamiyo luor to kopo nodan mondo wakonyre mondo kik wawuond jowa ni nitiere kamoro mwadhiye. Kwadwa ni mondo wadhi kamoro adieri kaka oganda. Lokruok nyaka chakre gi ei chama. Jok manonyumo e bugo kaka Junet ok wuognwa koro sani ni kore ka gidwa nyiso ji ni ging'eyo kuma giterowa. To kanyo oket gi mbele to gitiyo. Bang'e giduogo gi